Koro there is nothing No nitie gimoro. Happy about this year. You can't be happy about this year. No, What is it? Nyasaye nitie. Wan gi Yesu. Walamo Nyasaye. Mano ema koro ngima momiwa ni ema wamorgo. Ochakore gi siasa. Ang'o matimore? Dipo ni piny Kenya yo mar yudo dongruok tamo nikech kochakore gi siasa kama to gik mang'eny nyalo chochni nikech iwacho ni kama kwe onge to samoro dongruok obed mayot ahinya. Sama jotelo ringo koni gi koni, sama iwinjo ni bunde nomuoch kama kama romo moro, kama iwinjo ni jomoko seyo ng'ato, samoro ng'ato chunye nyalo juro wacho ni ka koro useya kama to nuyiera ni mondo mi atimnu dongruok, kata kubaya gi kidi kata kubaya golo weche moko mag achaya, mae nyalo mona timo tich mane omiya mondo atim. Ang'o matimore? Kama ang'o ma omiyo wadwa bedo gi siasa maliet ahinya e chak higani? Mokwongo Bati, ka ne wachako maandamano, nowacho ni problem nitie. Ni dongruok ok nyal bedo ka maandamano nitie. Ma wadhi wabedo piny ma wawacho ni oyo, we wawene jogi oti ware. Ne giwacho ni ok giti, development mane gi promise jo Kenya onge nikech warwako sufuria e wiwa, wago maandamano, waywago cost of living. Ma koro jakom gi wan gini wacho ni ah, we wawene wene jogi time, maybe gin gi plan ma gidwa konyowago. Dong' wawene gi time. E cha otamogi. Sani weche pod tek. Koro ka sani giyawo kendo higa ni gi siasa. Then gima achako neno e Kenya ni ma samoro nyaka wabed piny ma wapenjre kaka jo Kenya. Be waluwo katiba koso ok waluw katiba? Ka president ema ochako siasa higa ni kowacho ni doho ketho ne tich. Ing'eyo Bati, doho ema the only institution makonyo individual rights ma jo Kenya. Kane wachako gima niluongo ni mane wadwa chenjo katiba cha, gicha niluongo nang'o? BBI. BBI. Dong' e BBI wachaka chaka BBI ma joma luoro ma waluoro ma doho wacho niya jogi dwa chenjo the doctrine mar constitution, the basic structure mar constitution. Nok wamor gi doho but nok waluwogi. Koro sani ang'o miyo jowagi? Sani doho owacho ni gima gidwa kawo kuomu un joma tiyo gi jo Kenya gi wan gini ma gidwa gedo ne ji ot ma ute ma gin ma ging'e kama gidwa usogi ni gino ohinyo jatend piny sana. Ting'eyo iparo nyocha kata kata Uhuru Kenyatta kane nie power ne mang'ise doho kik imul, tim siasa mari gi bunge, tim siasa mari gi executive, wach doho werigo. Nyocha ineno ka Uhuru ne gidonjone kare kacha. Wuod Uhuru Kenyatta nyocha ineno ka gidonjone ma gimaye nyaka bunde. Noringo kanye? E doho. Matiang'i manie power, mane wakwere ni Matiang'i, ter gigi mos. Gigi ok dwa muomruok. Weri gi doho. Nyocha kane idiye gi jogi, oringo kanye? E doho. Koro jogi be omulo gini wadwa kwau. Wach doho were urugo. Tiuru tiju manomiu. Doho is in an independent arm of government ma nie katiba. Ma ok Uganda, ma ok Rwanda, ma ok Tanzania. Kenya en demokrasia ma doho ni ma koro gidwa gore godo ni, doho ma giyanyo ni, doho ma koro giwacho ni gidwa pango ma gichenji gi akia ni gidwa timo ang'o. Dongo doho ni emomiyo gitelo. Ma tinde waling'. George Bati.